mule mana mapiyo mondo mi wadhi nyime kotwak bende kare. Tie gik moko adek ma wakili ok nyal puonje studio kama sedagi. Achiel en hero kata kwedo Raila Odinga. Pange machielo en kaka nyalo gero rawuon. Nikech kane wane campaigns, Raila Odinga no through Azimio emano miya platform magero rago as a national youth leader. King'iyo platforms ma Raila Odinga keto, ineno kijana kachilongo ni Babu Owino. Tiyo matek kabisa. Werito ni mondo gweli kiwuok e kor gweng, seme kata kajulu, ni mondo dhi olos ni platform moro ni ma koro ekore koro bi, koro asidi, koro inimidhi ka otend luo kaka jatend joluo. Gik ma Raila Odinga timo pile pile. En ni networks ge moseloso, platform moketo, jatelo matin ma wiye paro kaka Babu Owino paro. Ineno kako timore platform kendo bedo gi mbine, kendo en bobedo mana gi following mare. Koro wakili tiere weche wasede gombe. Ana won level masechope erokamano kiye na maromo. Gimone gachaka pani ni inbe joseme neni e TV. Koro ging'eyo seche miwacho ni Raila walo kata ine miwalo. Koro duoko to gine magibro miyi.